To kamana ahinya wadong' dakika achiel kenda mi wach mogik kwatieko. Wach mogik ne nyikwara mogi. Ote mari mogik kwaloro. Ote manya nyiso nyikwara mogi ni ber ni mondo wang'i chiemo mwachamo, wang'i ni chiemo ni oa kanye, chiemo ni ng'amo kele, to nyaka wang'i ni kata kawang'iyo bei, nyaka wang'i ni chiemo ni bodhi konyowa. Koro mano be gima nyaka wang'i. To maybe gimoro achiel ma anga wachi kendo en adwa nyiso jatendwa ma Kenya Dairy Board, mano managing director, iluongo ni Dr. Kimutai Maritim. Adwa nyiso ni erokamano kuom miya time kata miya chance mar biro ka mondo awuoye wach mar chiemo maler. Wan bende wagoyo Dr. Kimutai erokamano kuom weyo thuolo mondo ichopi itwak kodwa weche motenore kod ler mar chiemo. Nyakoro mga jong mane makelo e giko mar twak mara piny winjo gi iti ni rangi malong'o gino michamo. Oganda nitiere kod ting' mar penjo ewi kanyo ma chiemo ma gichamo yae. Kendo iwacho ni kata opo ni ok yuddo duoko to bedo ni penjo no dhi miyo ging'eyo ni giloso ler mar kuonde ma igole